Nyakwaramogi in gi thuolo mar oro ote machuok e laini marwa mar ote machuok ma en 23600 machiegni nyinga Milton Ochieng'. Wachako gi gwenge ma Ndori kama kawuono nieri en odiechieng' mar kopo mogik mar mane en jating' ndai mar ogai mar ODM Raila Odinga ma bende idhi ko e kar yueyo mare mogik e gwenge ma Ndori. Josiasa mathoth magin kaachiel gi jotelo magin Raila Odinga kaachiel gi jotelo mamoko mag siasa ma pacho ka to gi anyuola gi wede oyuoro e iko ma kamano. Wadhi ane achiel kachiel nyaka Ndori mondo wane mago matimore. Karen has so many friends. So friends of Caro, kindly stand and wave to the... Kindly stand. Thank you. Thank you so much. Caro will say more. Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. First, I want to give my thanks to President William Samoei Ruto for coming to mourn with us, to give George a good send-off. And again, second, I want to thank Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga, Baba ya George. Thank you. Thank you, Baba, for standing with me always. Again, I want to thank our governors. And again, I want to thank Member of Parliament. And again, I want to speak in Luo about George. And again, I don't want to forget my pastor, Mr. David Morabe. Thank you, Pastor. Adwa wuoyo gi dholuo kuom George. George mosiepa masadakgo higni 27. George ni en dichuo ma kokosoni to kidhawo to duogo nyisi ni osiepa agoni mos kacha to nakosoni. To an bende kakosone taluonge ni ajojina komanda. Nonyisa ni min gi ne luonge ni komanda. Koro naheroe ni komanda. Kendo agone ji erokamano mobiro mon komanda na. Ago erokamano kabisa ne jakom gi jok manochung' koda koa e ofis jakom Silas Jakakimba and the team. Thank you so much. Jok manyocha tiyo gi George kaka security, asanteni. An onge gima dawach mang'eny kuom George. If I just started to tell the story of George, you will not leave this place. I want George to go in peace as early as possible. So I don't want to talk much about George. If you want me to give you a story of George, you are welcome to my home. Come, I will tell you George's story. Thank you. Pole, an gosiepena moa Nairobi, gin kacha. Jodala wanika, wiya wilgo moa Nyanza, Suba, Turgi Silas, Turga Milo, Anyar Karachuonyo, modak Suba. To sani, an Ndorika, an chi Alego Seje, mogedo Ndorika. Koro an jararieda, gi tiende, Siaya, uyuda mana kanyo. Ero uru kamano. Jodala wanika chung'uru mondo nenu. Jodala wa mantie ka mobiro, gin kacha. Agonu erokamano jodalawa kuom biro ywago oru manyocha oherou. Ero uru kamano. Thank you. Thank you so much. Oh. George lived with one son. He's a son to my brother-in-law. Bruce, where are you? Come. Not even one, there are two. But you only will talk. Kuom welo mobiro konyowa kowo baba, agoyonu erokamano. Mama noweyago e dala, anyalo wacho mang'eny kuom wuonwa ni. Nyinga iluongo ni Kennedy Oduor. Adwa wuoyo kuom wuonwa ni kaka kuom wakale kode nyaka ochopo kuma nyo mama koro wite. Aparo anyalo wachonu mana matin kama ne koro baba ochake tuo ka mama oluongowa. Noluonga badhi e ot kama gidakie. To kana donjo e ot to nayudo ka fadhe lokore matin. Oluonga ni bi kuma yweye ka. To kachopo kanyo to onyisa ni Jakachola, gima adwa ni mondo utimna, adwa ni uteya matin oko mondo awuothi. Wawuok kode oko, kwachopo e veranda to muche orumo to duogo. Onyisa ni wuoda dhi ot, abiro gochonu kaka dhi. Chieng'no be nochiemo maber. Kinyne to mama nogona sim ni koro ok nyalre baba ni e ICU. Koro. En gi mirima. Kunene to uneno kochal gi George. En nyathi George. Min gi notho weye katin. We raise him up and gi George. Mos Bruce. Ero uru kamano. Jakom to pod agone mana erokamano. Kik iweya. Kik iweya wuon George. Erokamano. Makofi. Pamne uru yawa malong'o, Mama Karen. Aneno kotegno, donge ber. Your Excellency, we apologize that we are not doing simultaneous translation because it will take time. But I'm comforted in the fact that you also understand Luo. Donge inonjelo jagot? Donge inonjelo jagot? Jatend migao